masira mag apoya mwatudrego achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kakamega. Bende wantie gi Dawkins Odhiambo ka nitie kaunti ma Kisumu e studio marwa. Wantiere kae gi Jojo Dera kachre Caxton. Giduto wantiere kodgi Kanyakworo Mgajwang' mondo wamed chwalo mbaka motenre kod ma. Cheryl Rose kinyalo winja. Nitiere paro manogol mano mar neno ni olos exit route kata kama nyithindo nyalo wuok go, kae to jopuonj gi jogedo mag skunde samoro thoro paro ni magi gin rude ma samoro routes go gin kuonde rode ma samoro nyithindo nya pondo godo wuok godo e skul. Ere kama igore lae kopogre kod keto arita makare gineno ni nyithindo bende ok owuok e skul ka jopuonj we kod ng'eyo. Rose. Erokamano ahinya ne penjono. En gima ochuno kabisa mar skul mondo wabed gi educations ng'eny. Weche ng'eny matimore e skul to wang'iyo life safety. Wanyalo bedo ni wagombo mondo wageng' nyithindo timo timbe moko kae gi kachacha koluwore gi exit, lakini gima important ahinya en ng'iyo ni nyithindo gin safe. Kaluwore gi midhierni ma wasebedo godo e skunde, it's very important mondo wabed gi exit routes, wabed gi fire extinguishers, wabed gi smoke detectors e school, wabed ka wacheck iluongo nang'o electrical systems regularly mondo wageng' midhiero mapoya manyalo yudo nikech school is their second home, to safety is a priority kopogore gi weche mag somo and social community kachacha. Nitiere gik ma wanyalo geng'o kaka jopuonje are the second parents of these children. Nitiere gik ma wanyalo geng'o weche mag mischief here and there, lakini not at the expense of safety na nyithindo. Koro I think seche ma watimo planning mar